Owalo kaka nyinga bwana. Kara igeni kara kro okwanya winjre. Kecha paro ni nitiere koso. Kleo paso tuko gicha kacha. To wale mo wacho gigo. Wacho ni en gi billion mora achiel. To Kleo paso wacho ni he had 400 million 2 years ago. Kure ko 600 million more. Owuok kanye. En mo wacho. Okwanya wacho no riambo. En go Binaka KRA onego bed lime piny are you paying tax what piny onego bed pesa mchulo tax en commiserate gi pesa mowacho go. So this is the type of leadership ma kapo na dieri ma Potunga wacho en adier walo riambo to kara mek onego bed every time ngata ko wacho munda kubed responsible gik mowacho kabiro kae mondo wuka Oscar sisi ke ng'eyo gik mowacho ka ok Cleophas wacho gigo Oscar wacho gigo gin Ramogi wacho maga Kura must be very responsible. Kuro walo bende kado bedo president. Tenga musi bedo nyaka CS. Nikech koro makoro kwa dhi ng'iyo walo. Wadhi ng'iyo mbadi gi wanda giri kod joho giri. Naka na homo timo eye kanyo. Iwinjo. Nikech the problem entiere ni when the Gen Zs no wuok oko. One of the things manegi wacho was opulence. Opulence en ni sudi giri giseche kamuru komen giri. Muru komen bedo the authority Jeffrey. Ba wacho ni samare en 6 million ko senen pesa di nda keno ko che mage gin pesa di that type of opulence koro chumo koro bi jikwelo ba wi will makata ka gine TV to gi wache you understand the problem en ni nyalo timo gik moko to you don't know audience mari to internet ngeno client nikeche ibro tuge tipenye ni bwana what was saying my opulence ma we were talking about but they refuse to onge. But kuro they are puking in our shoes. So we are struggling. How do we talk about corruption and government wastage? Tangi sini nengo marngima ni malo. Problem antiere ni development of timbre roots of timbre. The fact for nyati around 1,000 students manchoka do class apart. Pokodonje school man is a problem. Problem antiere neno kakoro wangisi international anatemo international politics. Brazil loso ndege. Gichope level no giloso ndege. To Brazil tiju mudhier kabisa ndege kama giloso ndege no. The question ni ndege ma Brazil miloso ndege. Gin pes ngano. That means some American company obiro loso ndege in Brazil mondo yud cheap labor to giro gin jo Brazil nikech gicho ko reflect kacha. Kama ji pododake less than $1 okinya bet ni nyalo manufacture ndege. Unego beti tako manufacture ndege to jo piny ma aka miloso ndege no winje maber matin koro walo giri kama walo ae you 1 billion there's nothing to show but probably engo odo bedo president ke chuan bedo lusa ni koro kanenga ma dichung president koro no wale mosalando to walo stako go sako ngoket network kama onego beno chako support walo to gikme wacho gi walo dogere go mak gi wacho no walo kara penj waziri chamo pesa di okochamo milioni achiel Owalo bedo waziri wamiye ni obedo waziri igni adi igni are 200 makune ko 1 million every month times 2 or 24 million 24 million imedo 600 million donyo dado ya kwano ni donyo dado mano kwano madwaro mondo assume ni pesa neno en kaka no yude no